Jatelo mag siasa mapacho ka dwaro ni Jatend piny Kenya William Ruto olos duol moyiedhi mabiro neno ndhicho kendo chiwo ripot ne jo Kenya e wi lal mar oganda kaka okang' maneno ni joma ondhi oyudo ratiro. Ka giloso boma Kilifi, jotelogo mag Umoja Summit dwaro ni piny owacho chiw duoko e wi lal mar oganda jo Kenya ma ka gikwayo Jatend piny mondo ne ni jogo duto mitudo kod ndhiyo oganda okawnegi ondamo mag chik. We can't talk about a future when we are destroying it. We need this, and this must stop immediately. But more so, we need an inquiry, because when everybody is saying they don't know, there must be someone who is doing this thing. So an inquiry is a must to stop abductions, to stop femicide, and also to stop these hidden courts in the high of the tall houses in Nairobi. Vitu vya mauaji ya kiholela watu kutekwa nyara na watu ambao wamevaa mabarakoa, na ni vitu ambavyo vinatendeka wazi wazi mchana, sivyo vitu ambavyo serikali yaweza kusingizia kwamba haijui ni akina nani.